Ngimago mag siasa nyakoro mgaji wangwa menyo masira Nyamira kama kwana mag joma mowito ngimagi apaya matudo Kisii kod Kiroka idho nyaka beach. Masira mano timore kane nyamburko mar Nissan motingo jowuoth tuomore kod lori moro. Kaka Idino Koth lerono, masira no biro e chak mar dwe mar 4 bang' tieko dwe mar 3 kod kwana matin mar jok mowito ngimagi masiche mag apaya ka opim kod higa mokalo. Masira no mane oneno apaya motudo boma ma Kisii kod Nyamira. Nyathi achiel matin, rawera mawuok e sikund sekondar kod ji adek madongo ne owito ngimagi. Lori mane owuok Kiroka ne oromo rigiri kod nyamburko ma oting'o jowuoth. Odhiambo ma piny yusogo ngeso. Joneno kod wede jok mane owito ngimagi wacho ni nyamburko mane oting'o jowuoth ne riembo matek kendo ne oting'o jowuoth ma kwan gi oingo ma winjore kode. Matatu ilikuwa na toka Kisii kuja Kiroka, wakagongana ana kwa hana. Hapo gari hiyo ya matatu ilikuwa ina overtake, ilikuwa na haraka sana, ilikuwa inakimbia sana. Hiyo Nissan ilikuwa imebeba watu 17. Sasa hiyo ni excess sana. So serikali iwachipike sana, iregulate ya watu. Kama gari inabeba watu kama ni 14 ni 14. Hiyo excess, and then experience yao vijana wenye wanaendesha, sometimes mtu akitoka hivi kidogo anatafuta license in some means, anapata anaingia kwa barabara. So hata hizo vile anaendesha hata ajari maslahi ya watu. Na watu pia Wakenya wenzangu na waimisa kwamba kama gari imechacha kuchazana kwa gari. Kwan mar jogo manyore sipoko yangore maber. Kata bed ni thoth gi to noseyangi ni dhi nyime kod yudo thieth. Hospital mar Gucha kod Kiroka Sub-County Hospital. The matatu improperly overtook a motorcycle and in the process had a head-on collision with the oncoming trailer from Kiroka. From the trailer, the driver and the standboy escaped unhurt. The persons who died on the spot were passengers inside the Toyota matatu. En masira manoweyo joneno kod buok kapodigo sigande genga payano kama mwandu mag jok mane oyudo masira pod okeyore. Ranyisi mar kethruok mag nyamburko ariyogo bende pod yudore bath ndara. Obila wacho ni nonro pod dhi nyime gima ne okelo masira no, ka mitokni ariyogo ne oyo nyaka e sendo obila ma Kiroka. Kaluwore kod kwan manyocho gol kod duol mochung' ne tayo wuodhe mag ndara e pacho ka NTSA, ji maromo 990 ne owito ngimagi e masiche mag apaya e dweche 3 mokwongo mag higani. Ma NTSA wacho ni ne odok chien kod 4% ka opim kod ji 1,021 mane owito ngimagi e thuolo machal kamano higa mokalo. Ei kwan mag jok mane osewito ngimagi nyaka giko mar dwe mar 3 higani, apiko ema nosenego dhano mang'eny mogik, kama ji 358 ne osewito ngimagi. Joriemb nyamburko 98 gi jowuoth mag tielo 330 bende ne osewito ngimagi e yore mag masira mag apaya, masani wachore ni nego ji ma ok tin 4,200 higa ka higa. Idino Koth, Ramogi TV. Kodhi kaunti masiado ne duond bura mar UDO chako chenro mandi